Jatend piny Kenya William Ruto oyango ni sirikal ni kod chenro mar ndiko jopuonj makwan gi ok tin 20,000 kochopo giko higani. Ka olose kanisa mar Steward Revival Pentecostal Church e apaya ma Outer Ring Road e buore Nairobi. Ruto bende onyiso jagoro mogirore migawo mar arita gi chenro mag sirikal Dr. Raymond Omolo mondo chak chenro mar chwalo kuonde chung' od bura duto mani Nairobi mondo bede rang'iny mar sub-county mondo mi okonye chwalo dongruok machiegni gi jopiny. Tarehe 27 ambaye ni kama wiki mbili zijazo kutakuwa na recruitment ya kwanza ya vijana wa Kenya watakao kwenda kufanya kazi Ujerumani. Watu wengi saa zingine wanakosa kunielewa. Nikisema maneno wanaona hayatafanyika kwa sababu they walk by sight. The rest of us walk by faith. And that is the difference between me and many of the leaders who talk too many things.